Jodak e gwenge mag Uriri ywak ni chenro mag thieth e richo e osiptal ma Othoro, gino ma osemiyo thothgi koro ringo dhi manyo thieth e osiptende mamoko. Giywago nok mar yath kod midhiero mamoko. Juma nigi mathoth. Kaluwore kod ywak mamoko kuom oganda osebedo kagolo ni chenro mag thieth ok osebedo makar osiptal mar Othoro e sab-kaunti ma Uriri, ne watimo limbe e osiptalni. Kar saa 4 mar okinyi ne wamolo e kar thieth ni, bende achiel kuom osiptandego madongo e sab-kaunti ma Uriri mane oger higni mathoth mokalo. Jogo mane ochopo ma oyudo thieth ne nok mokalo, kabende kata mana ward ma jotuo machuo kaachiel kod mine ne onge kod jatuo moro amora. Kama ichiwe thieth ne mine kaachiel kod nyithindo ma obiro e klinik bende ne ni nono. Kata bende tendo osiptal ne olieko ni jotuo thoth gi biro ma odeko e manyo thieth. Moko kuom oganda wacho ni gimanyo thieth e osiptende mamoko nikech chenro mag thieth ok osebedo maber e osiptalni. Watuore kendo joma mang'eny to dhi oko. Kidhi kata mana Ramogi, kata mana sani kijana moro gochono swali to odwa mana odhi e thieth Ramogi. Nikech kaka obiro onge huduma kamili mbomie. Othoro kayo osiptanda maduong' mabedo ga kabire to tindo tamo wang'a. Othoro ka kibire kata gotieno ochalo gunda ma kigi ka yudo kata ni dwa donjo gi jatuo ka mako mana dhogi nono. We found dilapidated infrastructure in almost all our facilities, and what we have done in a year is to uplift and revamp the facilities we found them. There is a gate, conducive working environment for the healthcare workers. Oganda ywak ni nok mar yedhe bende osebedo ka okwako osiptalni. To gima chandwa mogik en yath. Nikech wach yath no an nochakore chon. Sasa ni yedhe muneno kanyogo mago mana arvis. Ging'eny kanyo makanga ok inyal ng'eyo gi ka ng'ama kiagi. Ka ng'iyo mos yath iwacho ni kelo kendo lori biro maduong' mar county government. Nikech thieth tinyisi ni yedhe manyalo konyi e thiedh ni monge. Uriri constituency at large, we have sent drugs to our sub-county stores. As of this week, they'll be distributed to the sub-county facility. Osiptandni mar Othoro nitiere mana kod jochiw thieth aboro ma oting'o nurses 5 kod laktar achiel. Kwan ma oganda bende wacho ni koro tin mok nyal chiw thieth makare. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Samuel Atula yango ne gibiro medo kwan jochiw thieth. We have posted there 2 clinical officers, 5 nurses, and 1 medical doctor who are actively on duty for 24 hours. For whichever case you might not find a healthcare provider, it might mean there is a reassignment of duty to stations that have higher workload on a need basis. Kwa waziri plus the president of the county. Geng'iyane kaka ginyakonyo Othoro. Othoro is a big hospital. Jodak gwengo mag Othoro kod gwenge mamoko e sab-kaunti ma Uriri wan osiptal mar Othoro ma bende en achiel kuom osiptende madongo e sab-kaunti ma Uriri koro osejwang'. Gidwaro mondo koro piny owacho ket maino e bero thieth e osiptalni. Juma, Ramogi TV, Migori.